pesa nitie oganda mathoth ahinya makendo kama gilose giwacho ni kadibed jaod bura gi sani to gima kama ochopo ni kar chung' od bura mari en okang' mane ma ng'ato nyalo kawo kata ote minyalo kono jood bura ma po nono isiemo kata governors ma isiemo ni omenda ok ti makare kari iketo mana atamalo 10 ka kaunti ma Nairobi, Migori cha oketo atamalo 12 kaka mane gintiere weche mag dongruok matin ne atamalo monego bedni kata moyangi kod katiba ma pacho kae. Okang' mane ma jatelo onego bedni kawo moloyo dhi e od bura mondo mi chak seyo ng'ama ogolo report kadipo ni pok ibedo kod romo kode? Well, I think ni Kenya ka ji uyiene gi romo. Obed member of parliament, obed governor, gin gi buche ma ginyalo romo. Magi tuak, gibed gi tuak, magi ne kaka ginyalo sort out problems mantie. Ma samoro ok nyal bedo ahinya nikech, just as he says, wan gi lot of tension and confusion e Kenya ma kawuono. Nikech kaka wacho earlier, piny dwaro mabed gi two wings in a proper democracy. Sirikal gi ng'ama kwedo sirikal. These should be distinct bodies within one government. To sani ng'eni koro sani kiketo gimoro ni dwa tero gimoro e parliament. Is parliament free mondo gi legislate independently ma ok ging'iyo what the executive wacho negi? That is not happening in Kenya today. So that is why we have a problem. They wabed gi situation ma wanyalo timo gige wawegi. Like when you ask the question, ang'o miyo governor ok nyal chiwo spend the money momiye mar development according to the rate momiye cha. Now this is a problem nikech kato time kato ok otime, there is nobody checking on him. This happens at the national level, it happens at the county level. I think the solution to this any dine wamiyo jopiny in future power mar yiero joma gine ma giyiero, ok power mar yudo joma omigi mondo giyier. Nikech joma gin ma giyiero go gin joma gisetiyogo ma ging'e their track record. To ka nitie samoro kaka otimore today, party biro to nyisogi ng'ama party dwaro. To party ni dware maybe on the party line. To development ma piny mar jopiny to ng'atni has very little interest and knowledge about. He may not have experience, he may not have the right IQ, and therefore I would rather nigi machielo ma we really need to consider ma Jokenya onego tim. Ni wabed gi election system ma jopiny nyalo time proper election mondo wayier leaders who have been tested and found to be performing, so that kagibiro sendi mar development ka piny ok nyal develop ni sendi duto momiyo unu chami acham nyithindu biro timore nade in future. This is something may leader nyakane. So in that case, it's a very important question maparoni we have to address, but we can only address it kawa yie ni Kenya next time the year jopiny jok ma jopiny dwaro make the right to elect their own people.